Kamano kuom ketera Mugi TV kani jopiny e gweng' ma Odhure sub-county ma Usigu omedo goyo tach e dho wath ma Aora Yala ka gitayo chenro mar manyo ringre jal moro ma jahigni 25 mane nyang' omonjo kendo lalgo e kinde mane odhi tuomo pi odiochieng' manyoro. Jodak go oseyo piny owacho kuom yulo e tich kendo rem mar chwalo apisas magi mong'eyo go abal mondo konye manyo ringre no ka giywago kwan mamalo mar monj mar nyang' mosebedo ka timore to okang' ma piny owacho kao bende onge. Ewi mano ne ginyiso luoro margi ewi ngima margi e kinde ma gidhi omo pi aora no Yala ni mar mano kama ngima gi bende oyiengore kendo thothgi yudo yuto margi mapile kokalo kuom keyo pi mawuok e aora no makoro nyang' monjo gieno. Punda tapuonjo godo nyithindo. Koro kwa biro to ni nyang' mako nyithindwa waonge kwe sirikal. Sirikal yie mondo konywa uru nyithiwa rume Yala. Nyore kanywa iko jagreda 6. Kendo sani koro we nyathi dhako gi nyithindo 2. Lit nwagi lit te jowetena. Matimre Yala ka ok morwa. Kanyo kwa iko nyathi ma ja klas 6. Kendo sani wa iko kijana man gi dhako gi nyithindo 2. Gino ok morwa sirikal. Litnwa kata wabete dho Yala ka gino rachnwa ok wamor. Mondo miyo tiek tuo modong kodok tuo pi to nyang' oluoro ne to make. Koro nyang' no komake to di pi to ywago no konya uru. Oyudo ka bende an machielo koro yu nyang' ni oko tema mako yu nyang' ka ywarago. Ayudo ko inga gi pek ba wewe boda. Sababu hata shule iko hapo karibu mita 250 kutoka kwa maji. Shule ya serikali iko hapo. Lakini watoto ni wengi hapa wanatumia hii maji. Mama wanatumia hii maji. Kuanzia saa 10 ya usiku wanaanza kutafuta maji. Waona jamaa anaenda akilalamika, nisaidie honya, lakini hakuna mtu sababu alikuwa na watoto wajanga. Sasa mimi naomba serikali yetu ijali, sisi ndio tunawapigia kura. Kura zinapotea. Na vile tunapiga kura na hakuna msaada, ni kama kura yetu inapotea.